Kowuok kuom mago en ni kaluwore kanyo kod ngima bende ohidho. Jopiny thoro yudo chandruok kata chiedh nade e yore ngima moloyo to kinde ma bende koro ji dwa tero nyithinde skul. Jonyuol ma bende koro kadhi e magi. Mano miyo koro jafwambo mar Elizabeth Otieno koro ne odayo dho kata bende goyo mbaka kod johala, jonyuol kaachiel to kod ji mathoth ahinya e kar dak ma Kibra. Moloyo to ne loso kanyo to kod johala mag lewni e chirono mano matoi kendo nomiyo mbaka maber ahinya ma yo machalo kamae. Kinde duto ka higa oloko kata ka wachako higa, jonyuol mantiere kod nyithindo e sikul bedo ga kod achiedh nade kaluwore kod ngima ma ohidho. Jodak ma Kibra nitiere kod neno ma opogore e wi chak mar dwe mar achiel. Benade iwacho ni ati uso perfumes ti uso watch. To dapenje in janyuol, to ka in janyuol nyithindi osedhi skul to ni mar kawuono ji e yaw skul. An janyuol ma nyithindo adek. Moro potin pok ochako skul, moro ja CBC, moro dhi ka gima tieko dhi e klas 7. To pok gi yepo ma moro chopo kiny, moro yepo kiny, moro bodonjo next week. Joma nyiepo gik monyiewo kiuso pesa mang'eny kata odiochieng' tiuso kata 1,000 mano odiochieng' the whole day. To kata uso 1,000 ing'eni iuso 1,000 dichuo idwa ni chul kibanda ni. Ing'eni kibanda ni wachule onge chieng' ma wuon go biro ng'eyo ni ok iuso. Wuon go biro ng'eyo ni every time sama yawo biashara ti nyaka iusi. Koro ka an gi wuoche gi perfume to aneno ka korka wuoche manyalo neno ka nyalo dok mapiny nego perfume. Ng'eni perfume kata ka en gimichamo to ji ohero associate gi gima ber. Ng'ato winjo ka iduma mit. To koro kata ken January nogono to wacho ni 50 na moro kata 100 ni wetira ka ane. Koro podi itself nyalo bedo matin mobedo mapiny lakini iyo ita sustain. Bernard Ogutu, Margaret Mora kod Gordon Airo gin moko kuom jonyuol mantiere kod nyithindo e sikul. Ne oyudo thuolo mar dayo dhoggi kama ne gilero nwa e chandruok ma gikale kinde gi makoro jopuonjre dok e sikul. Kodi achiedh nade goeko kata ohinga mar somo manyien mar CBC. CBC en costly. Ok apar ka ne en program mane ochak gi ka stakeholders te obet piny bonono. En costly sana janyuol mantie reserve. Ka koro wane mohinyawa as opposed to the 844 mane wang'iyogo, jonyuol mantie kocha hinyore. Awuoyo kaka janyuol man gi CBC grade 5 aneno ka en costly. But gik machimo kiwachore ni iloso statue to materials mek loso statue go onge. To gima kendo aneno gi problem mar CBC, janyuol imondo wuok idhi manyo iduok kata saa 2-4 otieno. To assignment moornego idwaro gokinyi. Koro isechego ipenji to gigi idwa yudo kanye sani. Koro ichulo fees to in kendo chal kendo in ga nyathi ipuonjo. Yani ichulo fees to kendo chal kendo in ma itimo gigi. Koro yudo ka assignments ma mimigi mostly idwaro materials. So materials are not readily available. Other than the pricing, they are not readily available. Koro ipenje ni gotie one kata ni chopo sario eno tieno. Ng'eny kata biashara kuonde midhi nyegi oselor. Inidhi yude kanyo. To kinya dwa dhi gokinyi, inibo mondo kinyi go idhi mondo tich gokinyi. Koro CBC aneno kata kapo ni inyalo ketne nyalo bedo suspended mondo stakeholders te ukete nini mondo gavo angalia ekwari. Saa watatumwa zile vitu zenye uwezi pata hiyo wakati na kusipata ni ngumu na zinahitaji pesa. Hizo pesa zenyewe una. Sasa mtoto ameambiwa ikiwa rate hour uende upige ingie ndani ya neti, upige picha na uprint alafu tena alete hiyo karatasi. Saa hiyo una pesa
We mwenyewe una hiyo simu, hauna hiyo stima, utaongoja hiyo umbu ingia hapo ndani, hauna hiyo neti, inakaa changamoto. Itabidi aende hivyo. Tuliambiwa tupeleke chembe, panga na kifagio ile ngumu. Atimu biashara stage Olympika. Biashara tek twaendelea nikech okunyo nyithindo be nyaka dhi sikul kata biashara tek. Wauso gige mar mondo me wayud gima nyithindo nyalo dhi go skul. Mane gima watemo. Nyithindo pok odhi skul kata samo wuoyen. Ma pok odhi skul, machielo pok odhi skul, achiel ema osedhi skul. Koro watere kata tek, Januar tek. Onge pesa mitero go nyithindo skul. We hope for the best kata beni tek. Twalamo Nyasaye mar mondo mi obed jaka korwa, mondo mi biashara wabed gi biashara manyalo konyo nyithindwa makiny. Mane wach mantie. Bende ne wayudo thuolo mar wuoyo kod jo ohala mag lep mitumba e chirono mar Toi e kar dak ma Kibra. Lewni wavumilia kendo wajikaza. Igin kineno chiro Toi ka ng'eny customers, majority mar customers wuok within Kibra. Higa ka higa ka dwe ochakore to dwe mokwongo mar higa jabed gande kod tabu mopogore opogore, to ahinya ni jonyuol matero nyithindo e skul kod jo ohala ma opogore opogore. Koro kawuono wantiere kar dak mar Kibra kama walimo Toi market, kama ok waweyo jous lewni oko, to kama indi e kaka ne giwuoyo. So lewni Toi kae, lewni mag mtumba, second hand clothes. Januari ma wantie ni ohala bet tek matin nikech ndalo mar Christmas dwe mokalo kata higa mokalo thoth ji notiyo gi pesa ba koro ofuke ji oduono. Koro yudo ka sani ohala tek, gima ng'ato nyalo nyiewo sani en mana gimichamo kata gir skul, lakini nyiewo law to sani odok piny. Yudo joma nyiewo law ni piny nikech ji nodwa spend, ji no overspend e Christmas. Koniendi. In fact, business tech kaluwore gi kaka waneno gi kaka customers biro, customer gibiro but gigombo, chunygi ma iye gombo ni ginyiepi, lakini maisha to tek. Maisha tek jothurwa kochakore mana gi kar corona cha. Koro in fact no chakore kar corona otek, lakini kaluwore gi Januar koro kaka waneno kaka customer biro, customer ywaknwa, uwezo onge piny, yani pesa ni piny moingo dhano. Koro kaluwore gi kaka koro Januar wategemea ga nyithindo skul biro nyiepo, parents. To parents ka biro ineno kaka luwore kaka gibiro, kaka gidonjo, ineno ka parents nigi gombo mar nyiewo gimoro. But obiro penji ni gini pesa di, lakini kaluwore gi kaka penji inena nitiere kaka ng'ani nigi shida e ot kacha. Koro shida chakore gi ot ka pesa tin, janyuol kata dichuo miye pesa ni mondo bigo Toi. Ndio Toi to gik moko yudo gi bei ma cheap. But ka gibiro e Toi waka, gimbe gin gi shida nikech pesa onge. Jauso ma uso Toi market ma wana joma no chako Toi ka. To wasebedo kod shida mang'eny ka kinde chiro iwang'onwa. To wayudo asara mang'eny, to konyruok machako yudo tok mano onge. Koro gima wanyalo kwayo kata samo wene bech gik moko dhi malo, corona bende oketo waka gi ka. Koro wan kod okwan mayot ahinya e wach ma biashara, wadhi asara mang'eny nikech ka wadhi nyiewo lewni bel nengo bei ile to jonyiewo to tin nikech wach mar corona. Koro to nyithindo be sani dhi skul, koro jonyuol onge pesa. Mane achiel kuom joma nyithindgi dhi sikul ma sani kaka timo onge kony. Koro kwang'e ni Nyasaye mabiro miwa kony koso sirikal nyalo miwa kony kaka jo biashara e yo mane, nikech nyithindo dhi sikul to mapato marwa to dok chien. Kinde duto kitimo ohala to nyaka janyiewo bedie. To seche miwacho ni ati ngima tek ni ng'ato ang'ata. To jonyiewo ma Toi market ma kamiuse lewni mag mtumba, jonyiewo gieki to giwacho nang'o? Kama indi e kaka jonyiewo bende nene. Okay, kwa majina naitwa Esther Lina Chieng kutoka
Nairobi tu hapa, lakini I'm still a student. Sasa nilikuja kushop, nimepata vitu bei zimepanda. I thought that zime reduce, lakini kutembea kila pahali, kila mtu amepandisha bei. Okay, my name is Ruth Melissa. I'm a customer here. I came to shop and I found the prices a bit higher than expected. Yes, so I bought a few things, just the necessary, yes, for the year, to start off the year. Bech leo ni beche ni malo, ok kaka waparo no yote, ni malo. Wantiere Toy Market e kar dak ma Kibra e bore Nairobi, kama ne wabiro mar ng'iyo kaka jo ohala ochako higa. Kama giwache gigo eko mopogore opogore, ka giwacho ni ati ohala ok osebedo maber nyaka ne higa ni endi chakre, to di mar thoth nyithindo kata thoth jonyuol nitiere kod shida mopogore opogore, to ni mar ok ginyal nyiepo kata ok ginyal ng'iyo gimoro amora mopogore gi gik ma itero e skul, to ni mar jonyuol nitiere kod tijego eko matek kata ting' matek mar tero nyathi e skul. Ne Lolwe TV, Elizabeth Otieno.